wuonwa matin in bende ang'e ni utege isedonje moko bosebuogi. Asebuok mang'eny. Wachako ga buogi kar assessment kanyo. Ikuongo igonyo wuoche nikech client nyisi niya, no, don't remove your shoes. Inyi wacho niya, an gi wang' aneno ni odni ler mok anyal donjo. En be ok onyisi mondo kik ilony. Odwa pimo pachi matin. One kamiaye kaka chalo. Kech ok onya. Ute mwadaro gi ler. Ok anyal wacho ni nitie customer mushido. Tin to kiyudo ka molil to jatije molile. Gi ler. Iyudo ka nitie ot ma en glass. Console table en glass. Dining en glass. To kidhi e bedroom wardrobes opangi makoro ipenjo customer ni to koro anta dwa timo nang'o ka I am the professional. Taneno ka tijni koro oinga. Koro iduogi wacho niya, let me have a meeting with my people. Yeah. Kacha nyaka wadhie kwa pangore. Idimbri. Inyaki dimbri. So kakwa Victor wacho no ute lero koka. Yena penjo mana penjo Charles, ere gima determine pricing nyiso kit kaka dhi go bei na client. Pricing kae ok anyal wacho ni one bedroom mara chal gi mari. Nitiere ng'ama nigi one bedroom ma ok anyal lipisha, ok anyal miyo charges ma rom gi mar ng'ama chelo nikech item muntiere ma expensive ma beche lach. Nitiere item ma wanunuga ni standard. Koro ing'iyo niya, gini kopo ni adhi atimo akete scratch ma customer wacho niya, ok adwa gino, miya manyien, titimo nang'o. Koro nyaka ine niya, nature mar gigi will determine bei. Ng'eny mar gik moko e ot. Nikech nitie one bedroom ma simple mikidonjo to ineno gimoro amora e ot. Toromo e gari matin cha. To nitie one bedroom midhie 3 trips. Itimo trips adek lakini neno nyisi niya, Evelyn, osiepna nyocha idaro gi 15,000 kata 18. Ang'o miya to charge 30. Abro charge 30 nikech abiro gi gari maduong'. Luore gik ma in go. Luore gi gik ma in go. Yena wadhi e od bura achiel kachiel mondo wawinjie twak kotenre kod wechego mag somo.